gi dhogino. Mane gima iwacho kopuko idho mesa. To nitiere ng'at moketo puke mesa. Aseduoko penjo ne kata kapok ipenjo koro penjo kuya Dr. Daktari. Adhi penjo uduto nikech Newton be nowacho wach moro ni en kong'iyo to limbe mar jatend piny Nyanza ni ok en ni oseyudo Nyanza. To gimitemo wacho ni koponi opukni wi mesa to nitiere ng'ama okete. Ng'ama oketo pugno nyaka bed ni en ng'ama ong'e kama mesa no nitie. Nikech ok inyal kawo puk ikete mesa mikia kama mesa nitie. Diponi Ruto chako yudo Nyanza, mano kore gima kila ipenjo wa mane wantiere. Diponi Ruto ochako yudo Nyanza nikech king'iyo Ruto wacho ni koro sirikando ikore mar manyo ne Raila kom mar bedo jakom mar AUC. Kendo launch ayanga tich ariyo ma Kancha Mudavadi ma en jotend migepe. Nyocha ne osechuogo komiti mowacho ni koro waikore kendo sirikal dhi tiyo go omenda ni wuon maneno ni Raila oyudo gini. Ruto kaloso kara mano diche manyoro wacho ni Raila e jal ma oromo komni kosego tarubin kuom jotelo madwaro komni mong'ie moketo gi ratil. Wacho ni Raila ma ratinde ywayo maber. To chieng' mane Raila oromo kod Mudavadi owacho wach moro ni en samoro nyalo wuok e siasa ma pacho ka koro keto maino mar AUC. Raila ni mawacho ni somo Ruto joke moko manitiere kod lony kuond manyo neno ka sirikal ok dhiye maber mondo odhi okonye. Diponi Raila ka ok owacho wach moro amora, ka ok ogolo dhok ni ating'o lwet Ruto malo, temo siemo ne oganda yo ni anto kora wuok kadhi e AUC to koro kama wewe mondo kik udang' ni en ka. Diponi Ruto yudo Nyanza to lwet ng'ama okawo puk okete mesa. Ipende kusipende kechan gi duoko mang'eny. Adoka matin ame munda duoki. Iwinjo osiepna. Raila Amolo Odinga nigi baton mar piny owacho ma Kenya. Jo UDA without Ruto no kalakgi mamoko wacho ni waketo utegu ma Raila ok nyal donjo State House. Awinjo kosiepna matungo wacho ni mar Ochuka gik manoriedo e gik mane jensi to riedo be mosemiyo Raila osebedo ka chandore koro higni madhi 50. Raila ong'iyo mos sigandwa mar Luo apade ma koro kik lok gi Kisumu. Mano koro wach gi dhowa. Mano koro wach gi dhowa. Ing'e ni wan gi Ruto ka wawe siasa wawuok kamoro achiel. An Ruto ema nokuongo chung' ka wacho ni Raila onego bed president mar piny owacho maka. Mane wa fight. Manyoro na winjo konuo that statement. Ni kapok Musa ng'anene Wycliffe Oparanya bedo deputy party leader. To en ema nokuongo bedo deputy party leader mar ODM. Manyoro winjo ko wacho kacha. Kendo nonyisogi ni kik unyisa weche mag ODM. Nikech ang'e weche mag ODM motimo ang'owa moingu. En mane siasa ka samoro forest bungu bedo mopogore. Mana ka ong'er ne wuok e bungu cha to dhi e bungu machielo. To loso osiep gi jo bungu makocha. To ok wiyo wil gi bungu manotimo ang'owa manyoaye onyalo dok. Ma kela wacho ni Ruto himself en ja ODM. Kendo en manochako Orange Democratic Movement kane gin gi Raila Amolo Odinga. Inyalo paro kata mana osiepwa ma bathe kani noringo mowegi e ODM ka modho chako ODM Kenya to wabedo gi ODM machielo. Kwa dok e political piwa siasa makoro wago mar dho onagi to Ruto wanyalo wacho go dhok adiwa dhok achiel. En mana ni gima temo tamora ma ok anyal yie ni nyaka wameny piny owacho mare ok wadonja to ka baba nyo wacho ni koro wuok odhi manyo kom mar EU malo kucha ok ochako duogo dondre e gik matimore mathindo ma local ma Kenya ka tino okawo jawuot Luo motegno ariyo mariek iwinja kanyo moketo mondo obed sirikand cha mondo ng'i to onge MOU mwasendiko mobedo ko piny ni ODM orewore ka ng'owa orewore gi UDA. But Ruto nowacho nyoro ka winje ni ODM no gi UDA ne nyaka koro oti kanyakla. Kata kapo ni onge MOU to nyaka oti ang'owa kanyakla. Ma kela neno gimoro miwacho no puk ose ng'ato keto puk e mesa kacha to puk ok nyal idho mesa ma kikere kata ok nyal idho. Kela neno gimoro ma samoro matunga ok nyal neno ni kuma wachiko sani wadwa timo development
ok en yiero ma 2027. Wara mondo piny luo bende yud gi kek ma jomoko oseyudo yo Mount Kenya kucha. Wara ni mondo wa unite job duo kamoro achiel wati. To kochopo 2017 kama koro wadhi e siasa. 2027 I mean. To wabiro ng'iyo ka nitie ng'a nyalo golo puk e mesa kacha, chak keto piny to kawo puk ma jalo mang'owa keto. Nikech ok wanyal yie. Ing'e ni party mar ODM en party maduong' mosebudho higni mang'eny ma ok en higa achiel. To katamore ni Ruto ok nyal tiyo gi party mar ODM. Gima temo wacho ni Ruto nyalo mana ji usulu kuwuok e UDA. To biro ODM ka to bedo president candidate mar ODM. Kodhi manyo kom mar tiende mar ariyo kucha. To wamiye support nikech mano koro ja ODM wote mang'owa ochung' dhi manyo kom. Alright. To ok wanyal wacho ni wan koro Ruto nosere kawo Mbadi, okawo Kiang'awa kata Baba dhi manyo kom mar EU. Koro wanaka jo ODM ok onyal bedo gi president candidate nikech omiwa Nyanza. Nyanza ng'a osemi Ruto pod onge. Alright. Yes. Dr. Mark Matunga.